Oimore nyakoromoga jwang' machiegni weche manyien mag Oimore odiochieng' ma kawuono tarik 20 dwe mar 10 odiochieng' mar thuondi kata mashujaa. Wantiere kod mathoth moikoni ka magi moko kuom weche momiyo. Nyaso dhi maber kabisa. Kendo nyasi mokwongo timore Uhuru Garden ka wan shujaa kawuono. To shujaa maduong' moloyo ji duto te en ng'at modong' dala ma tiyo ne chande. Mane shujaa. Piny Kenya obiro kanyakla mar dhialo thuondi ma osechung' kod Kenya e kidienje mopogore opogore. Nyasi mawang'ni ne obagi Uhuru Gardens kod e counties bende. We have taken immediate steps to reinstate the stalled milk coolers program and the distribution of 650 milk coolers will resume shortly. Twak ma jatend Kenya William Ruto e nyasi mar mashujaa onymulo weche mag jiwo sekta mar pur kod ohala ka osingo kedo kod dhier gi oro ma okwako jo Kenya. I'm extremely happy to be back home. I extend my gratitude to all Kenyans who have stood with me. Banka ne oriembe lepe Kenya kendo tieko mahao higni 5 e piny Canada. Okil Miguna gikone oduogo e Kenya. Machiegni nyakoromogi bed kode chakruok nyaka giko. Nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni piny owacho biro jiwo migawo mar pur, cham kod pith mag jamni kaka yo maneno ni chiemo yudore moromo. Ruto ne wacho ni jopuri biro med mbolea manengo gi oluar ka bende chenro oseket mar gero yawo 100 mag pi ma biro tigo e pur kuonde ma koth ok chue moromo. Mana kaka Edwin Okoth lerno, Ruto wacho ni moko kuom yore ma uchumi ma Kenya nyalo dongrego en chenro mar gero udi kod medo yot e chiwo hola ne oganda. Kane omolo nyasi mare mokwongo bang' ka otelo ayanga kaka jatend piny Kenya mar 5, wich bar mar ochumi mar Kenya ma osebet kayulo ne oneno e twak mar Ruto ma okawo telo ka ngaji kod oro kwako gwenge mathoth. Ruto ne owacho ni piny owacho mare chano jiwo pur mar cham kaachiel kod pith mag jamni kama jopur biro med mbolea ma nengone yot ka jopith bende osingnegi fuong'ruok e nyiewo chiemb jamni. We will support all farmers to access quality inputs such as seeds, fertilizer and pesticides, among others, and also ensure that our farmers have access to extension services in order to improve farming skills. In the short term, we will continue with the fertilizer import program. But in the medium term, the government plans to have fertilizer manufactured in partnership with EAC countries in our region. E chenro no mar jiwo pur, piny owacho bende biro gero yawo ma kwan gero 100 kaka yo mar keto pi machiegni kod jopur kama igeto puothe maromo eka 3 million. Irrigation is the ultimate solution in guaranteeing food security in our country. The huge capital outlay required for dam construction in the context of competing budgetary priorities poses a huge challenge to this program. And to address this challenge, we are working on innovative investment mechanisms through public-private partnership to construct at least 100 dams. Consequently, it would be possible to progressively irrigate the 3 million acres already identified as irrigable land. Mano koro biro duoko chenro mar gero yawo 57 mane piny owacho mar Jubilee osingo higa mar 2017. Kama koro Ruto wacho ni ka opogore kod kaka ne ochan higano, piny owacho koro biro riwore kod joket mwandu mondo chop lek makamano. Ruto bende geno tiyo kod chenro mar gero udi manengo gi ni piny e counties duto ma pachoka kaka yo mar nyayo thuolo mag tich kendo ywayo joket mwandu mabiro gero ute 200,000 higa ka higa. We have equally committed to close the housing gap, which stands at 2 million units as at now. Our target is to increase the supply fourfold from 50,000 units every year to 200,000 units
every successive year. Kane ogolo ranyisi kod The Hustlers Fund ma osingo yango tarik 1 dwe mar 12 higani, Ruto wacho ni okenge pod idhi kaw mar miyo weg ohala yot mar yudo hola mabiro miyo gi thuolo mar yawo ohelnigo. Credit products will be available under the Hustler Fund to small businesses on digital platforms at affordable rates being single-digit rates to individuals through chamas, groups, SACCOs, and cooperatives. All borrowers in this platform will not only access affordable credit, but they will also participate in short-term saving plan and long-term pension program. Every saving made by borrowers on this platform will be matched by the government of Kenya on a 2-to-1 ratio to a level to be determined by the program. Ochumi mar Kenya pod medo yulo kama dongruok mar 5.2 mane oneno ki dwe mar 3 kod dwe mar 6 higani ni piny ka opim kod 11 mane oneno kinde makamano higa mokalo. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny William Ruto nogolo chik mondo mi ochak timo nonro ewi nek kod lal mag jopiny ma itudo kod bado kwach kich mag Special Service Unit. Ka olosi alap ma Uhuru Gardens e kinde dhialo nyasi ma 59 mar Mashujaa, Ruto wacho ni piyo obila nyaka titijegi ma ok gidhi ataro kod ratiro mag jopiny ka achiel kod pend chik. Chris Owino nigi lerno. Mheshimiwa Rais, hivi sasa vinafuata vikundi vya askari wa magereza kelo lokruok e bad migawo mar obila to moloyo bad migawo mar obila mag okwach kich en wach ma jatend piny Dr. William Ruto osebedo ka loso e wiye gi chia chakre campaigns mag yiero mokalo. Tok ka otelo, Ruto ne okawo okang' mar wuoyo oko bad migawo mar okwach kich mong'ere kaka Special Service Unit ka otudo gi kod nek kaachiel gi lal ma aoyae mar jopiny e yo ma ok ong'ere. E twak mare e kinde nyasi mar 59 mar Mashujaa e lap ma Uhuru Gardens, jatend piny odhi nyime kod chung' mare motegno mar neno ni bad migawo mar obila, doho kod migepe mochung' kar kendgi owe thuolo mar tayo tijegi kaluwore kod chik. Under my administration, there shall be no interference with or any attempt to control, direct or undermine independent institutions, including those in the justice, law and order sector. The National Police Service, the Office of the Director of Public Prosecutions, the Judiciary, the Ethics and Anti-Corruption Commission shall perform their duties independently. Jatend piny onyono tiende piny ni kinde osechopo mar tieko weche mag nek kod lal makinde ka kinde mag jopiny e lwet obila. It is time to retire these terrible tactics and professionalize our criminal justice system. That is why my government is taking strong measures to facilitate the enhancement of capacities along the entire security chain. Ruto oramo ni obila nyalo tayo tijegi e yo malong'o ma ok gisando jopiny kaka yo mar yudo adiera e wi ketho maginono. I believe we can keep this country safe and secure without tormenting our people. We can efficiently and effectively suppress crime, monitor and disrupt and apprehend criminals without abducting, torturing, killing or causing citizens to disappear. Ne olero ni miyo bad migawo mar obila omenda margi e yo kende mar miyo gi thuolo mar tayo tijegi kaluwore gi pen chik. E wi nek makinde ka kinde mag jopiny mosebedo ka itudo kod bad migawo mar DCI, jatend piny ogolo chik mondo chak timo nonro mapiyo e wi nek makamago kendo kawo okang' mager ne apisas ma ibiro yudo kod ketho mar nek. I have directed that immediate measures be undertaken to disband the Special Services Unit in the Directorate of Criminal Investigation, and with urgency, investigations must be commenced so that those found culpable are held to account. E komachielo, Seneta ma Kericho Aaron Cheruiyot bende okwayo mondo riembe tich apisa moro mar okwach kich
manyocha oyie ni weche mane owacho mar tudo jalup jatend piny Rigathi Gachagua kod weche mag mibadhi gin miriambo. It is not enough just to apologize to Rigathi. He has a family, ako na watu ambao wanamshabikia, na kwa miaka mingi tulisoma tukiambiwa vile yeye ni mwizi. Alafu dakika ya mwisho mtu tukuja anaandika kwa barua anasema ati nililazimisho. Mpaka utuambie ni nani huyu alikulazimisha ili ukweli ipatikane. Ama mnasemaje wananchi? Cheriot owacho magi kaunti ma Kericho ikinde dhialo nyasi mar mashujaa. Makofi mashujaa wetu pia siku hii ya leo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyasi mar mashujaa mahigani mane obagi alap ma Uhuru Gardens e bor Nairobi ne oyueyo jopiny kar doko ni kwan mar ji ne ni piny ka ipimo gi higa mokalo. Jalup jatend Kenya Rigathi Gachagua ne oteno jatende William Ruto e nyasino mabende ne oyuore gi Kalonzo Musyoka mar Azimio la Umoja. Lydia Okeo miyowa ler. Ne en nyasi mar 59 mar yango thuondi mano kedo ne loch ma pachuka. Loch mano ogolo piny Kenya elwet Jowagunda. E alap ma Uhuru Gardens County ma Nairobi, oganda jo Kenya no molo e nyasi mar Mashujaa Day, nyasi mano tele gi jatend piny Kenya William Ruto kuom thuolo mokwongo nyaka no cham muma kaka jatend piny Kenya mar abich. Kata kamano, kwan oganda mano yore nyasi no nene piny miwuoro, kamoko kuom oganda mano yuoro nene gimor mokalo bang' dialo gi kaka thuondi. Nyaso dhi maber kabisa. Kendo nyasi mokwongo timore Uhuru Garden ka wan shujaa kawuono. To shujaa maduong' moloyo ji duto te en ng'at modong dala ma tiyo ne chande mane shujaa. Kopogore gi jatend Wiper Kalonzo Musyoka, jotelo mag riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance to nong'anyo ne nyasi no. Kopogore gi kaka pile mamoko kuom jotelo yudo thuolo mar wuoyo gi jopiny, nyasi ma kawuono ne ok ochiwo thuolo ma kamano. E ote mare, jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua okwayo oganda jo Kenya mondo ban bad sati kendo oket tekogi e bero ngimagi kendo gero piny Kenya. Irrespective of our political differences, it is time to work and deliver. We are all Kenyans. This is our nation, and we are rising together. This is the freedom our forefathers fought for. This is the freedom Kenyans voted for. No more room for pain and suffering. Indeed, Mr. President, the real freedom is here with us today. Governor wa Nairobi Johnson Sakaja kwa jatend piny Kenya William Ruto mondo yawayanga kuonde mokanie mwandu machon mapachuka mantiere Uhuru Gardens ne jopuonjre mapachuka. May today's celebration give you the perspective to see behind, to look back to history, and also to forge the way forward for a new generation. That today these children can dream to be anybody that they can be in this world. That their dreams are not limited by the imagination of their teachers or by the success of their parents. We have committed to create a city of order, a city of dignity, a city of hope and opportunity, and by doing that, we hope we shall be heroes. E nyasi no mar Mashujaa Day, jatend piny Kenya William Ruto no obedo kod thuolo mar twak gi oganda jo Kenya. Bang' twak mare ma alanda mano chiwo ne oganda jo Kenya, William Ruto chiwo singo bora ne oganda jo Kenya ka koro wenge ng'iyo tend William Ruto ka bende singo gi bro chopo kare. Lydia Okeo, Ramogi TV, Uhuru Gardens, Nairobi. Nyasi mar dhialo thuondi mag Kenya ne otime yo ma lombo wang' ka elap mano ma Uhuru Gardens kamor kod ilo kanyakla kod nyisruok ne obedo e kinde nyasi no mane otele gi jatend Kenya William Ruto. Walter Nyambaga miwa picha mar mit mar nyasi no. E kar bago rombe ma Uhuru Garden, oganda molo moro bang' moro e kamoko rwaka bug rombe to moko ng'anjo nono. Ge ang'wen mag Uhuru Gardens yaure kendo jodito kod welo monibie kode fuong'o wuoth e kage donjo manimba. Jolweny chiwo arita kage manore kod gige lweny e kendo gina kicha e sama farese ma hiugi ojambo ting'o jolweny man kod war motegno kod ogute maket kod tago magagulu. Geche lweny matiendgi otiep man kod hum machalo tung ming'ulo godo magina oluoro pap ranyisi ni arita ger. Ohala dhi nyime kendo jok madon gi otwo nyalo yuda foto wuon pi mondo budgo duondgi. Min piny Rachel Ruto korwako jora mare donjo e kendo yudo bet ranyisi ni jatend piny ni machiegni.
Kapok odeko, e geche mamilo mach kamago tite mudho pilore, dhano ng'awo ng'utgi kendo dhano chich ni jatelo donjo. Jatend piny thinyore gache kendo thurore matoka moyiedhi ne jatend piny. E kata obedo ni bad joliero kochomo piny, William Ruto ng'awo bade mar fayo ne oganda e kaluoro pap. Dothothuriyo igoyo ka jolweny kawo thuolo mar nyiso lony margi. Jolweny chako pangore e chong welo e ka ogwalo othal, wuoche kod lum omakamen. Magin othal e bat kendo wang' duto ng'iyo korka chich, bat idolo ne sarut makende. Ndek lweny mar lwasi huyore boche kendo pilot keti ogoyo kathira. Ndek lweny machielo to loko atako nyadidek e kor boche e kaka yor holo koyo kuom wasigu, e kata kamano winy hum ne wendo molimo ge kor boche. Kinde chopo mar chamo miel e kendo buru dung e kinde pako thuondi. Nungo iwinyo ka moko buonjo kendo jotelo ndeko wigi, ranyisi ni salulu nyosogi. Were rieyo tiendegi e lo e kendo nyiso luor ni thuondi. Dhano goyo picha mar weyo rapar makende. Jatend piny Kenya William Ruto mobedo wendo modhiale masuja mare mokwongo apisi. Ruto po piny Kenya kuom go okang' yor demokrasia ka singo mare en gero lwasi mar uchumi kendo yaro yor pur pachoka. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Ouru Gardens, Nairobi. Gavana Masia James Orengo lero ni aput ma oketo mar nono weche mibadhi e kaunti no ok en mar kwedo telo mokalo. Kane lose nyasi mar mashujaa mano bagi alap ma kati grup ma KMTC boma Masia. Orengo lero ni aput ma oketo biro konyo jopiny mar kaunti no do telo makare. Kendo aput no chano ndhiyo jotelo ma itudo gi mibadhi. Bende okwayo obila mondo mbek chik ne johand kong'o ma chiko gi loro ma ok odeko ne saa 5 mar otieno ni mar chik no thwe gi jodak ma kaunti no. Mokwayo obila go rito ratiro mag joalago ni mar gin jochulo osuru kaka jok mamoko. Komishona ma kaunti Masia Jim Njoka ne okwayo jodak mar kaunti no mondo luw chik kendo ute lamo kod kuonde tongona duok piny, wacho ni gik ma gisebiro goyo kata weche ma girocho godo kwe mag jodak e alworago. Kuna watu wengine ambao wana wasiwasi sana. Wanafikiria kwamba pengine tunataka kuleta hali ya uhasama ama tunataka kuleta matatizo ya aina fulani. Lakini mimi nilichukua Biblia nikasema nitaitumikia kaunti ya Siaya kwa njia ambayo inayofaa kulingana na sheria na katiba. Sasa wewe kama huna makosa ama huna chochote ambao ulifanya kukosea wananchi wa Siaya, usiwe na wasiwasi. Lakini lazima tufuate sheria. Lazima tufuate, tuone ya kwamba hela ambazo zinasanywa na watu ambao wanapiga kodi ambao ni watu kutoka Siaya na watu kutoka Jamhuri ya Kenya kwa jumla, ya kwamba pesa hizo zimefanya kazi. As you enjoy your rights, don't step on or don't violate other people's rights. Nafikiria tutaleta washikadau pamoja, tujadiliane. I'll be consulting with the governor on this so that we have a session, and I'm sure we shall have a way out of it. But in the meantime, let us follow the law. We are law-abiding citizens. The county government has given license to bars. If you look at your license that you have, it is stipulated very clearly the bar operating hours. Kawuok e kaunti Masia odhi kaunti Homa Bay, Commissioner Homa Bay Moses Lilan kod Governor ma kaunti no Gladys Wanga ne otelo ne jopiny e dhialo mashujaa day. Nyasi mane obagi Ramba Primary School e sub-county manyien ma Suba Central. E kinde nyasi no, Commissioner Lilan ne oyawo ayanga sub-county manyien no ma Suba Central mawacho ni biro konyo jodak ma Chula Mfangano yudo chenro mag piny owacho machiegni kodgi kod bende jiwo yore mag arita kwe. Gavana Wanga ne otiyo gi thuolono mar yango moko kuom chenro mag dongruok ma piny owacho mare timo e Chula Mfangano, kama oting'o bero Sena Level 4 Hospital mane yawo ayanga kar timo bero kata theater mar konyo jopiny ma odak e Chula.
Na mimi nashukuru hawa wazee walikaa wakaelewana, wakasema sisi zote ni Wasuba, sisi ni wa jamii moja, ni vile tu Sena wametangulia. Na ni leo tunakuja kusherehekea ushujaa ya wananchi wa Mfangano, na pia kusema ya kwamba rasmi tumezindua sub-county ambayo inaitwa Suba Central. Kaka nyar Mfangano, nya Suba Central, angi commitment maduong e weche mag appointments mabiro Suba Central. Kendo gima duong gi sub-county en ni sani, wawacho ni Homa Bay wan gi sub-counties 9. Koro gima Suba North sub-county oyudo ok kwane wi Suba Central. Koro wabro ng'iyo mano, and we will make sure ni Suba Central is part of our government. Kawang'iyo kaka oganda ne odhialo nyasi mar mashujaa odiochieng' kawuono, oganda makaluo mana kaka jo Kenya mamoko ne oyudo thuolo mar ringo nyasi mar mashujaa e kuonde mopogore opogore. Millicent Adhiambo miyo ler mar kaka nyasigo ne obagi e kor gwenge. Nyakorom Gajwang' wabro bedo gi thuolo mar kelo ni lipot ma chal kamano. Wabro dhi e kaunti ma Kiambu. Lipot mar Millicent Adhiambo no ibro yude mana e thuolo machuok. Commissioner mar kaunti ma Kiambu Joshua Nkatha ogolo ywak ewi tho mosebedo kamedore kuom gwandruok mag udi koro dweche 2 mosekalo. Kaunti no osito ji 17 monegi nikech lwenje mag udi. Kane olo salap mar Kirigiti e dialo nyasi mar mashujaa, Nkatha olero ne migawo ma ochung' ne arita kwe osemako achije 14 ma itudo gi nek bang' gwandruok mag udi. Achijego mabende oseyawnegi buchedo. Commissioner no bende oloso ewi midhiero mag mach ma itiyo e skunde kendo maketho mwandu mag skundego. Ewi mano, ojiwo jonyuol kod jotend migepe kod dinde mondo obede opara manyime puonjo kido makare ne nyithindgi. Nyasi mar mashujaa bende oyore gavana ma kaunti no ma Kiambu Kimani Wamatangi. The patriotic work in that noble spirit. Tumekuwa na murder cases kama miezi 2 hivi 17, 18 sasa. Na out of that tumetengua 14 tumepeleka kotini. Tunaambia familia, kwa sababu tumesikia kuna mzee mwingine alimaliza bibi yake njano huko pande Sakatondo North. Vita ama mauaji haisuluhishi chochote. Vita inaleta uchungu ambao utaisha. Kama kuna shinda, enda mahali unaweza saidiwa kutatua shida zile huko nazo. Wewe, our women rep na wabunge wengine, hata members of our county assembly, vile speaker alisema ya kwamba tutafanya kazi pamoja ndio tuhakikisha kwamba hii Kiambu haitarudi tena kwa orodha ya misemo mibaya ambayo tumekuwa tunajulikana mbeleni kama kaunti ya fujo na vurugo na wizi na kukosa kutenda kazi. Mara hii kaunti tutafanya kazi na tutarekebisha. Nyinyi watu wetu tunawaomba tu mtuweke kwenye maombi ndio sisi tufanye kazi. Nyakorom Gajwang' erokamano kuom bedo koda e telo mokwongo no mar weche manyien mag Oimore. Kik dhi mabor ka oyueyo matin, pod wantiere kod mathoth ma waikoni. Ngeso kangeso chakre sade kokinyi en seche mag Wayudo weche mamoro nyithindo kaka Talanta, tuko fulta kimaso, Sitendawili, Kodalunga. Asase. to chenro ok nyal bedo chenro kaonge Sigana, Ganwa sigani mamitna. chuo gik moko, kod tedo. Turu kodwa ngeso kangeso ka wangi Lox Ponde kata Lox P, Josephine Achieng kata Josephine Jos, kod Ansali Kosgi Odhiambo kata Kihero Sally the Queen. Wanero ngeso. Exactly 1 year ago, Royal Media Services Group's online brand, Citizen Digital, was born.
bringing together the entire group's broadcast and digital brands under one roof, making it a one-stop shop for our heritage around trusted news, information and entertainment. In under 1 year, Citizen Digital has hit several milestones, including being crowned the #1 digital news brand in the country, the leading app on Google Play Store under the news and magazine category, and a partner of the 2022-2023 Google News Initiative Challenge. We promise to keep innovating with new products, new services, and new partnerships in the coming year. Thank you, Kenya, for making us #1. The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe? Will it be defending champions France, host country Qatar, 5-time winners Brazil, Lionel Messi's Argentina, ama will it finally go home to England? We already have the games on shabiki.com. Weka prediction yako sahi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Opa Cruz, ani longani Sarah Brenda, monomi uduenda ni kaka skiza tilmari, dimana *860 *418# toparie Ramogi TV eni ya Oimore joverduto. Erokamano nyako Ramogi kuom medo kete Ramogi TV. Report mano akelo ni kanyo mokwongo mar Millicent Adhiambo mabende otenore gi weche mag kaka Uganda ne odhialo nyasi mar Mashujaa. Uganda makaluo mana kaka jo Kenya mamoko ne yudo thuolo mar ringo nyasi mar Mashujaa kuonde mopogore opogore. Millicent Adhiambo miyo waler. Kata obedo ni kuku nyasi mar hingo thuondi mapachoka mani otele gi jatend piny owacho William Ruto nodhi nyime kaunti ma Nairobi e counties makaluo, commissioners kachiel gi governors ne otelo ne jopiny e tayo nyasi makamano. E kaunti ma Kisumu, nyasi no ne obagi alap ma Jaramogi Oginga Odinga, kwan oganda mane oyoro kata kamano to ne ok lomb wang' ahinya. E twak mare elo gavana Nyong'o, jalup gavana ma Kisumu Matthew Zowili ne mirima omako e sama ne oingo moko kuom thuondi mapachoka mosekedo radar ne oganda jo Kenya. We celebrate another decorated Shujaa, one of the best presidents we'll ever have. The former Prime Minister Raila Amolo Odinga. Kata kamano osetimore. Adoni mondo wang'e ni kaka joluo dier mako wadu sani nyaka moni nindo. Kanitie kama inyalo mako lwet nyawadu itim kamano. Kantie gima inyalo timo mondo miyo ngima nyawadu bed maber itim kamano. County Commissioner ma Kisumu Josephine Ouko to ne odhialo oganda jo Kisumu kuom kwe magisenyayo ndalo duto are yiero maiga ni ne chakre nyaka sani. I celebrate you as heroes because since time immemorial you made history. And you made history because Kisumu was actually the barometer of this nation. If Kisumu was going to explode, the whole nation was going to explode. But because you saw it wise, you decided to take the lead
and show the nation that we can be peaceful. E county Masiaya, nyasi ne obagi alap ma KMTC kendo ganda ne omolo karomo. Kombe bende ne opong. Ote maduong' mar gavana ma county no James Orengo, nen mar singo, ne uganda makono, maino ma oketo e lwenj mibadhi kod jiwo dongruok. Lazima tufuate tuone ya kwamba hela ambazo zinasanywa na watu ambao wanapiga kodi, ambao ni watu kutoka Siaya na watu kutoka Jamhuri ya Kenya kwa jumla, ya kwamba pesa hizo zimefanya kazi. Komachielo e county ma Migori, nyasi mar ingo thuondi no bagi alap mar tuke ma Migori kama ne oganda masanja kende ema no yoro e nyasi makamano mane otelie gi county commissioner Meru Mwangi. Kano loso e sach nyasi makama, ogai mar jodongo ganda suba e county ma Migori, jaduong' Jafeth Riogi, noseo nok gi samuoyo ma oganda makono no wuok godo oko mar yuoro e nyasi no, kokwayo oganda mondo bed gi chuny mar yuoro e nyasi mar nyiso hera magin go ne pinygi. Vijana wa sasa hawajui maana ya sherehe ya mashujaa, na ninawaomba kuwahimiza tusiwe ni kama watu ambayo wanaiga mambo ya nchi zingine, tunaacha utamaduni wetu. Nyasi mar dhialo thuondi e gwenge makaluo ne okorumo gi kanyo ka e county ma Homa Bay. Nyasi no ne obagi e skund primary Maramba kama ne county commissioner Makono kaachiel gi governor Wanga ne oyawo ayanga sub county manyien Masuba Central, kendo kwano ganda mane oyuoro kono ne ber. Na ni leo tunakuja kusherekea ushujaa ya wananchi wa Mfangano, na pia kusema ya kwamba rasmi tumezindua sub-county ambayo inaitwa Suba Central. Nyasi makawuono mani kod chia e sigan piny Kenya biro kendo tok chung' kuom higni ariyo kotenore kod donjo mar corona pachoka. Kwan mani piny mar oganda emane onenore e thoth kuonde te, kata obedo ni geno ne nitie ni oganda ne dhi yuoro buora. Penjo maduong' makoro weyo en ni ang'o mademi kwan ma piny mar oganda ma yuoro nenre pachoka mangima. Dobed nengo ngima moidho koso. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Erokamano Millicent kuom lipodno mar gigo kaka ne otime gwenge mag Nyanza. Weche ariyo kanyo jalup gavana mag Kisumu wacho ni seche ochopo madhier makowadu nyaka koro moni nindo. To bende jaduong' mar joluo mawuok Subano bende wacho kanyo maber ni kitwa to kod timbewa kik wabol piny. E wach mabende ji norito ahinya mane olando kendo noketa yange mbui okil kama loka Miguna koro duoge piny Kenya. Miguna ne olore alap mandeke ma Jomo Kenyatta okinyi makawuono, kamano duogo mare ma osegeno kuom higni machiegni chopa bich nyaka ne riembe pacho ka gi piny owacho mokalo. Wycliffe Oko nigi lerno. Kar sa 12 mar okinyi, Miguna ne ochopo e alap mar ndeke mar Jomo Kenyatta. Ma en higni 4 nyaka ni riembe gi thuon kochomo piny Canada. Miguna ne ochako bedo gi midhiero tarik 30 dwe mar achiel 2018 bang' bedo achiel kuom jogo mane okonyo e sidho Raila Odinga kaka jatend jopiny ma Ithurka e alap mar Uhuru Park. Omiyo tok dwe achiel higa onogo, Miguna ne odonjne gi ketho mar ndhogo piny kata treason, gino mane omiyo piny owacho makinde no riembe gi thuon nyaka e piny Canada. I'm not going. Kata kamano chunye ne okotho, ni otiyo kod yore ne kendo duogo e Kenya dwe mar 3 2018. Mak mana ni Miguna ne otam donjo kata odoko ni ne osechopo e alap ndeke mar Jomo Kenyatta. Migawo mar arita ne ochoko Miguna lep kendo kete ndege mane omuomo yamo kadok piny Canada, kagiwacho ni piny owacho mar Kenya okoyange kaka ja Kenya to mana kaka ja piny Canada. Obadho kata red alerts mane sirikal oketo ne omiyo kembe mag ndeke ne ong'anyo ting'o Miguna e kinde duto mane otemo duogo e Kenya. Doho bende kumachielo ne omedo sundo sirikal mondo mi Miguna thuolo mar duogo e Kenya mago duto mane okonyuolo olemo. Lemb geno mar Miguna to gikone ne onyuolo olemo e alap mar Jomo Kenyatta kane ochopo kowuok Canada. Miguna opoyo sirikal mar Kenya Kwanza ma omiye thuolo mar duogo e pinye. I must extend my gratitude to Kenyans that voted overwhelmingly for the Kenya Kwanza government, because that is central for me
Without this administration, I would not be back home. Bang' chopo e Kenya, Miguna ne ochwe nyaka e nyasi mar mashujaa e alap mar Uhuru Gardens. Miguna mani kod mbiye siasa e thurka ahinya e mbui mar Twitter owacho ni chung' mare mar siasa obiro lero e kinde mabiro nyime. Wycliffe Oko, Ramogi TV. Erokamano Wycliffe Oko kuom lipot makare mar Miguna. Kodhi nyime, kanise buduol matayo kanise pachoka NCCK korogolo duonde wi welo ma joten migepe manotime pachoka. Kanisa chiwo sieme wi joten migepe manyocho wal kendo wacho ni giketo wang'gi maneno kaka chenro mar goyo gi kogno bro rumo. Gimedo seyo bad migawo mar doho kuom bedo gi samuoyo mar yalo buche mag mibadhi mosepedhe nyimgi. Mibadhi mamieno ma kuom jotelo mapachoka. Kagitwa gi jofwambo bang' tieko romo mar ndalo ariyo Kisumu, jakom mar NCCK bade manyanza Bishop David Kodia omedo seyo wach mar puodho cham molos gi nyinyo GMO. Kakodia wacho ni GMO nyalo kelo midhiero ne ngima oganda jo Kenya. The judiciary had equally been let down in the fight for corruption, against corruption. We call upon the head of the judiciary to ensure that all cases touching on graft are fast-tracked and justice awarded to Kenyans. Corruption amongst the judicial officers must be investigated and culprits brought to book. Anyone who is already charged with corruption must equally be barred from taking up any public office in this country. To us, that is an insult, and it's an abuse of power. Even for the people to allow, even for the interviewing panel in the first place to vet and approve such people, we are going to see. They have not given any approval, so we are yet to see whether it was an exercise in futility. We are yet to see. So let's give Wetangula's committee time. We ask His Excellency President Dr. William Samoei Ruto to halt his administration's plan of using GMO as alternative to Kenyans' food. So the government must now revive what used to be there as extension agricultural officers. These people are trained to help farmers to better their farming. Wadhi weche matimore oko mar tong' mar Kenya. Prime Minister ma piny Uingereza Liz Truss ogweta ujumbe auchiel kende tok ka otele duond bura mar Conservative Party. Kanolose kar dak mane apaya ma Downing Street, Truss yango ni kaluwore kod chal mar weche pinyno kendo oneno ni ka ok nyal chopo kare singo manomiyo jopiny Uingereza okawo okang' makamano. Kata kamano wacho ni biro bedo telo nyaka chop jal manyien kaw ting' mar tayo pinyno e lemono ma Prime Minister. Ma koro we kaka Prime Minister pinyno mosemako komno kuom thuolo machuok kipimo gi mamoko. Mr. Speaker, I am a fighter and not a quitter. Kaduge pacho kaindi wadhi kaunti ma Migori. Ngire George Wajakoya mayando laro kom jatend piny Kenya yiero mokalo ne otimo limbe kaunti ma Migori. Wajakoya jiwo Kenya ni uchiwo luor makene Raila Amolo Odinga kowacho ni kateno wuono biro kwayo Raila Amolo Odinga mondo osir lek mare mar manyo kom tend piny Kenya e yiero mar higa ma 2027. Owacho ni en owuon odhi bedo kweth makwedo piny owacho komedo ni ok odwar tich e piny owacho. Medo wacho ni yiero ne ok otime yo mauyanga, kata kamano kono oganda jo Migori no bedo kod geno gi lokruok. Kila mtu anaenda retire. Lakini mimi nataka baba asaidie mimi niende pale. Watu wanataka kodi kwadi kucha. Mimi bado niko kwa upinzani. Kabisa. Bora nikono. Mimi nimebaki hapa. Nitapigania wa Kenya. Sitaenda kuombaomba teo nipatie kazi. Kazi mimi naomba nyinyi, si ndio? Ndio. An apenjo uni udua mi ati 2027. Weche mag thieth kendo ber mar ngima dhano. Migawo mar thieth olando muoch mar nyaldiema e kaunti za auchiel ma pachoka. Migawo no wacho ni ji moktin ne 60 oseyudo gi tuo nyaldiema nyaka chop tarik 19 dweni. Judith Omondi nigi ler mar wachno. Tuo mar nyaldiema omuoch e kaunti za auchiel ma pachokae.
ma kaluwore kod lipot mar migawo mar thieth manyo golo odiochieng' manyoro. Counties gi oting'o county ma Nairobi man kod kwan mar ji 17 ma oseyud kod nyaldiema, Kiambu ni kod ji 31, Murang'a ng'at 1, Kajiado ji 2, Nakuru ji 2 kod Uasin Gishu man kod ji 8 ma oseyud kod tuono. E kwan mar ji 61 gi duto, 13 nyaka sani pod nitiere ute thieth ma pacho kae. 8 osegolie ute thieth ka 40 to gin jotuo mane omi thieth to odok pacho ma ok orwakgi mar nindo. Ma omiyo koro migawo mar thieth ochiwo chike mowinjo luw kod jotend thieth e counties duto ma pacho ka mondo mi kik nyaldiema landre mokalo. Chike gi oriwo timo nonro e ute thieth kod gwenge mar fwenyo joma diewo, rido chike gwenge mabiro neno ni joma tuo terie ute thieth, golo duoko mag pim mapiyo mondo res ngima oganda, puonjo jochiw thieth kod jopiny e wi yore mag kedo kod nyaldiema, kaachiel kod keto tenge jotuo mag nyaldiema e kind mamoko. Lipodno bende koni maromo ji milion 3 nyaka 5 yudo nyaldiema higa ka higa ka maromo 100,000 nyaka 200,000 wito ngimagi higa ka higa nikech tuo mar nyaldiema e piny mangima. Nyaldiema inyal fweny ndalo 5 bang' ka ng'ato oseyude, ka maromo 75% mar ji man kod nyaldiema onge kod ranyisi mathoth. Kuom ji mabedo kod ranyisi, 80% ranyisi gi ok gin mago mohore, ka 20% to bedo kod diep mar pi manyalo nego ng'ato ka ok othiedhi e wang' sa. Yudo nyaldiema yot ne ji ma ok orito ler mar alwora kaachiel kod pi magitiyogo. Nitiere chanjo 2 mag nyaldiema e maromo pinje 60 e piny mangima, kuma oriwo piny Kenya. Judith Omondi, Ramogi TV. Erokamano Judith Omondi, parono kanyo ni waket ler kuonde ma wadakie mondo mi wabed mabor gi tuo machal kama. Wadhi e gwenge mag nyandwat ma piny Kenya, luoro to kod lwasi marumbi okwako gwenge mag Salama e kaunti ma Laikipia. Bang' jokwath moko donjo kar rombgi kowuok e kaunti ma Libamba ma Samburu kamanyo chiemo ne jambgi. Donjo mar jokwath go osekelo tulo kendo weyo ji buora gi hinyruok. Odiochieng' manyoro jodak ma gweng' ma Bosnia mayudore e ward ma Salama nyobedo gi rakruok malweny gi jokwath go kendo weyo ji mok tin 10 gi hinyruok. Kata kamano, tie mar obila ne ok nyal kweyo ywaruok no ka jaod bura ma Laikipia West Wachira Karani mane ochopo e gwenge okwedo tim makamano kendo kwayo piny owacho donjre mapiyo mar thiro monj makama. Wafugaji walikuwa wameingiza ng'ombe zao katika mashamba ya watu wa kulima, na walipoambia watoe hiyo ng'ombe katika shamba kwa sababu zilikuwa zinaharibu mimea, wakashambulia wenye shamba na wakaumiza watu 2 mbaya sana, na mama moja akapigwa hata kama huyo akuumia mbaya sana. Ninakemea kitendo ambao kitendeka siku ya leo na kuuliza serikali yetu tukufu. Tunataka tuishi kwa amani na ndio tulipiga kura kwa amani, na tungependa serikali iingilie kati. Sisi tunalima huko juu, tukasikia nduru huko chini kwa wenzetu wanalima. Sasa tukaenda kuokoa hawa. Maana mwezi kubali wale wako chini wanaumia na nyinyi kwa upande juu. Tukaenda kuokoa, kuangalia ni nini ni wafugaji. Wakuji polepole ufulize shida ni nini. Tunakuja tuongeze ng'ombe kwa mashamba. Wakikaa chini waongee tuelewane sawa. Lakini hakuna haja ya kushinda kwa hospitali. Hapa hospitali itakuwa inatengeneza watu wengine wagonjwa wa aina tofauti. Na si wagonjwa wa vita ya ufugaji. Mahali walifika kwa uwanja wakashika babangu kaanza kumchapa. Ndio tulienda wakamgoka mmoja wetu kwa kichwa na panga. Pia mimi wakaniumiza mkono. Kama mimi nilikuwa naokoa mzazi wa Mungu, nikaumia hapo. Juu mzazi anapigwa na vijana wadogo wanakuja huko kuchuka hivi huko. Koro mogajuang' bang' lipodno mawuok e gwenge mag nyandwat mag Kenya Laikipia obodhi e yweyo. Kata kamano kapok wadhi e yweyo, antie gi ji 2-3 moko maloso koda kaendi. Injinia Omondi Akelo Nyakwar Nyapi ka intiere Kadongo Kabondo. Ing'isa kanyo chieng' Emmanuel Nena Makare kendo mor kaka weche mag mashujaa nyodhialo odiochieng' ma kawuono. Iwacho ni gigeno ni jatend piny Kenya biro chopo kare singo manoketo. Sule mar Kadongo Kaosh bende wacho na kanyo ni weche motenore gi duogo mar Miguna Oimore idu thuolo mar duoge Kenya. Kata kamano obed gi kwe gi horuok. Erokamano Sule mar Kadongo.
kaachiel kod mwalimu Hassan Boss Mwinyi Margot Rateng wacho ni omor kaka wakelo weche manyien. Report ma Walter Nyambaga Oimore kaka oyango weche motenore kod iwacho ni mor to kod kido manobedo gi nyisruok kod chieng' makon. Nyakwara mga jwang' kik idhi mabor. Pod wantiere kod mathoth moikoni tok juyo matin. Exactly 1 year ago, Royal Media Services Group's online brand Citizen Digital was born. Bringing together the entire group's broadcast and digital brands under one roof, making it a one-stop shop for our heritage around trusted news, information and entertainment. In under 1 year, Citizen Digital has hit several milestones, including being crowned the #1 digital news brand in the country, the leading app on Google Play Store under the news and magazine category, and a partner of the 2022-2023 Google News Initiative Challenge. We promise to keep innovating with new products, new services, and new partnerships in the coming year. Thank you, Kenya, for making us #1. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nononono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Kwa majina naitwa Peter Masinde, nimeshinda 1 million kwa Jackpot Mbao bonus. Nimefurahi sana kwa kushinda hii bonus. Hii pesa nitaitumia kwa kununua shamba na kulipia watoto school fees. Na wahimiza wagazi wa Busia waendelee kushiriki. Hii kitu si ya uongo, ni kitu ya ukweli. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Machiegni odhi weche mag ohala. Moko kuom jopur mag niang' ma Mumias koro sundo piny owacho mamalo kod mano mar kaunti ma Kakamega mondo chir tije kambi sukari ma Mumias. Giwacho ni tudruok makare kind piny owacho kod jopur ema biro kelo yuto ne jopur kendo nyuolo thuolo mag tije ne jodak ma Mumias. Jopur go bende odok ne kambi ma Mumias Ulipode matude kod sukari kuke piny libamba ma Uganda. Giwacho ni gin giwegi gisebedo ka gichwalo niang' ne kambi no.
Watoto wetu wameanza kuandikwa kazi hapo, na sukari kwa store, ile tour ambayo kwamba tumefanya huko, tumepata sukari iko mingi sana kwa store. Kwa hivyo tunaomba serikali kuu ijaribu kupatiana support. Nikisikia mtu mwingine anazungumza ya kwamba atakuja kuleta mchezo hapa, siku nyingine nilisema afadhali tutaungana pamoja na tufanye maandamano ya amani. Huyo mtu ashindwe. Tumehangaika hapa tukiwa hapa Mumias, Kibale imekuwa mahame, Mumias imekuwa mahame, Kakamega imekuwa mahame, Bungoma imekuwa mahame, Busia imekuwa mahame. Hakuna mtu yote mmoja, awe ni mwanasiasa au ni mbwenyenye, ambaye alijaribu kuja kufufua Mumias ndio mashahidi wa mazuri. Mmekaa kando, mmeona mashini imeanza, mtu Saraya imeanza kuanzisha mashini, sisi tuangalie tusikie vizuri, mnaanza kumwingilia. Kaeni kando. Wengine wetu pia ni wakulima na pia ni wanaharakati ambao tumekuwa kipigania ufufuzi wa Mumias kwa muda mrefu. Yes. Hatujaamuka tu leo kwa sababu tumetumwa na mtu. Sisi tunapigania maslahi ya wakaazi wa Mumias, tunapigania maslahi ya wakaazi ya Kakamega County, yes, na Kenya mzima, kwa sababu tunajua factory ya Mumias ni factory ambayo is the leading producer of sugar in East and Central Africa. Yes. Na Mumias kama haiwezi kufanya kazi, tunajua ya kwamba tumepea nafasi wale mabenyenye ambao wanaingiza sukari kutoka nje, kuingiza sukari kutoka nje katika nchi ya Kenya, na wakulima wetu wakipata hasara. Weche tuke, Liverpool ne osiro loch mar giko dira ka gigo West Ham goal 1-0 e tugo mano tugi mar lig mar Uingereza otieno manyore alap ma